ke wach mar chuth ber gi receipt mar ni an chula chuth gimidhi timo kujoro koro mano wachi koro kata ngidhi e bunge iloso chik kata kiloso to koro mano wachi nan gonya chuth erokamano itikri koda ka en karen ma 50 no machamo dhi e makwano wuokie kanyo to bro bedo ni koro waseyudo teko kendo dhogwa koro nyalo kata lakwa koro nyalo kecho nikech koro dhok manose yiechi mowengni cha oyudo teko kendo mochome modokia wang'e ma koro watimo sana. Erokamano nya governor. Wacha chiel ma anado ma medo jopiny nikech koro ka wago yie mbaka. Kae mi wache kaka wanene kae mi wachega kaka en. Ka tayo kuliele chuny bomane. Joma be wacha. Nderni ka oklosi wan sama wawacho gigi kucho giwacho ne kidwa governor kidwa mjumbe na kidwa broad based sani mbaka gore ka ng'at ka ng'ato koka wacho ni ene manera ilo mielek mugik makuru lek mara ilo mugik makuru mugik tinga mano orne lek madire to gima no chaki kore ko wach ni wane broad based un bende jopiny bende jogino osebiro nyiso uwe ni wani broad based koso ene modhi omo mare ubiro bedo godo gi nyikwae Raila no kelo negi county gi nyodho koro magi mbaka manyaka ugo sani sama koro wantiere ni mujumbe ma CDF yuore gi chiege gi ng'ane mantiere gi nyamin jaode gi jogi te sani ma koro jopiny kawie teko no nikech gichiegni ringo gibiro iru sama gibiro urie liete sama gibiro iru kuonde mochokie ji emomiyo wawache ni kaka watime nade kaka wanene nuuru ni kaka wanene wachini kaka wanene ke kaka unene kuro teko ma ungodo no sani emi wachi gigo erokamano wach mangima mokalo wakawo ywe matin nyakora Mgajwang wabro dhi nyime abro kwayo ni nitire jowete wa moko mantie kod list moro kanyo bro ndiko nyingi koro wabro timo yor chandruok mar miyo ng'ato ka ng'ato thuolo to gima duong' ahinya en okenge ma kweth moko kawo mar jowach mar kawo kipande nyaneno ka jowa moko nitie dala mar Muhuru Bay kocha to chandruok manyo mako dhoga ahinya ni ng'ato jaigni 79 to pok nondiko kipande wach malita ahinya kwara Mgajwang to opande ni imiyawo god account imindiko line mar simbi mar ong'we yamo chenro mag sirikal machalo pes jodongo pes joma nitie kod ng'ol inyalo mana yudo mana ka in gopande en ratiro mari mar bedo kod opande kaka jakenya nikech mane oboke mabiro yangi kaka jakenya tiuru kod thuolo mar bedo ni wantiere kod Huduma Centers kachiel kod bende kweth mag ji mopogore madhi nyaka gwenge matemo ji oganda mondo ndikre e opande nyakora Mgajwang okawo yweyo ma en kaka wanene teko ni e lwet japiny to be teko mani e lwet japiny no be otiyo kode yo maber to bende ging'e gima gidwaro kete mana ka It's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka niweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Dear God, at times so ni bless hadi nasikia kukushow God bless you.
Over time ume succeed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Kawakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Nyithindo, wachopo ikinde nyasi. Torogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Jo sigana gandwe. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kikibari ne chenro mora mora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Machigni Nyakumunga juang e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek Nyakumunga juang akelo ni mana, yani ngeni baka giwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakumunga juang Friday ni supu zo wake.
Sa 10:15 nyaka sa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jong matwak mar rameny piny. Chik by isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi, wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, tich adek sa 1:45 to mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo bang' kawo yweyo madundo nyakwana Mgajwang' en saa 3:11 mar okinyi ma kawuono wan achiel kachiel kuke kaunti ma Homa Bay chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Wago mbaka gi jopiny, watemo ng'iyo tie wach ni to japiny nigi teko mane bende ging'eyo gima gidwaro nyakwana Mgajwang'. Bende wabiro ng'iyo anena kaka watu osebedo e kind japiny gi sirikal mamalo e weche mag tije ma sirikal mamalo bende onego bende timo kanyakla kod sirikande mag kor gwenge wa nyakwana Mgajwang'. Kuom mano beda thuolo abiro chako kod Otieno Ologor. Komi thuolo ichomo mana wach tir ma in go mondo ng'at machielo bedo yude thuolo, eka bang'e ibiro luwe kod Joyce Okomo gi Bishop Charles e yo maket kod mano. Wabiro chako kod Otieno Ologor kaluru kod listi ma wan go ka. Kuom mano ka diponi ne pok indiko nyingi, wanamiyi thuolo bende kokalo kuom list ma luwore ka mar ndiko nyingi achiel kachiel in bende. Otieno Ologor, ibiro chako kod ni to itelo ne migawo mane to wach mane ma in go network ma kawuono. Erokamano. Akwaye ni ket microphone machiegni gi dhogi. An Otieno Ologor. An Jakom Interface Community Help Desk. Matiyo gi Civil Society e Homa Bay County to gi Kenya mangima. Kendo an e jawach e lo bunge Homa Bay County bunge la wenye nchi. Kendo VOJ negi ane Attorney General mar Kenya National bunge la wenye nchi ma Jakomen Owicho Bungu. VOJ makwayo ma sama wan wabedo go kaka bunge la wenye nchi. Sami kelo ji mopogore program mar Barasa. Opiny te. Samoro ni warito odiochiengwa ka gavana wanie studio. But an Suba South. Otieno Ologor, pok nibiro Ramogi FM network mora mora gi Free Janam. Kama wuoyo kiwinja ka jotelo gi obiro, samo waketo gi question to samoro i guide ni aja Homa Bay County. Okay. But wan watie county te. Okay. Suba South. Mane watime ni ka governor masio biro agomo ni josia mang'eny penjo margi nikech mano jatendgi. Nikech ka Homa Bay obiro, governor ma Homa Bay obiro e studio, Homa Bay bedo kod thuolo Migori kod Kisumu as well. Nikech gima miyo anyisi mano ni paro ka Nyong'o yiero ministers marach, ane mana dhi e court mago gino pinja Kisumu no kowuok oko. Ang'e shida manitiere mano chuno no yiero ji 10 to yiero 100 masani ago erokamano ni no intervene kapok watieko burano mo yiero mine 4 gi chwo 6. Okay. Suba South wa depend on Sori Migori County. Bro yudo kwa onge gik mang'eny, waonge stage. Chakre Kisegi Nyakolando wawaro mwandu wa tesori. Uru if Migori affected, wabit affected moloyo nikech ndara miyo mwandu ok chop noa mapeyo gire mana gi Sori nikech lam. Miyo ka governor obiro nyako nyisa gimo mi aonge cho e stage ma Sori Bus Park. Sori Bus Park okethore maka koth ochwe ten pi meoro. Koro samori miyo wa thuolo nikech waringe Kenya mangima. Okay. Erokamano ka duogo ka mokwongo kaka ineno wabedo kani. Ne wakawo thuolo wa makende mwabedo piny ma wakoni wan wadwa support President William Ruto. Awinjo ka ji wuoyo wan sama ne Ruto biro ka thoth jotelo noringo te man wayiero. To nikech tong' mokete adeta achiel miyudo ni Reigiri noringo dhi kuro, jomoko nodhi kono chon. Nomiyo wayo mayot mar bargaining. Ma gik mineno timre town kage nobedo bargain before broad-based. Mane adieri mar wach. King'iyo Siaya, Kisumu gi Migori, gine magiting'o jopiny gi opinion leaders magitere State House for negotiation ka broad-based osebede. Homa Bay ka pok oting' MCS moting' jopiny opinion leaders mwadhi kucho nikech wan gi jowa manoringo donje iye kanyo chon mo negotiate for project makoro uneno dhi mbele sani giendi. Mar ariyo, VOJ wan gi ywak gik moko ok dhi maber e county ka. Sama winjo kuchomogi takia ni samoro gibuogou, umiyo gi bathu, ok wadhi maber. Ka mi brief
e budget ma 2024-2025 ne wan gi 12 billion from national. 12 billion during public participation ne watengo 4.941 billion. E development ye madich ga inyan kaka japiny. E yudo ni e manyonge no gimano bedo procured en mana 10 million per ward malos roads. E pesa no nitie 10.060 billion. Mar gimoro ni ward base, nwachako program ni ward base in 2019 ka wetie ma pod ni atelo. Ma gima japiny ma yiero direct kachacha. Flagship project kwawe ne MCAs gi governor ni 4.9. Iyudo ni last year ne wa procure mana 10 million road per ward, which is 400 million. Wachak wa procure under agriculture mar deputy governor. Seeds 1 million per ward, which is 40 million. Wachak wa procure Kindu showground, bedo fenced, 20 million allocation ni kanya. Mochari no room, 51 million. En manigi mama kodowa, kibi neno ngati kotho kacha, tichulo 200 shillings per visit. Obogwa inyando nge public participation motim kamora mora mokao pa japiny mondo gima kamano timre. Nitie ot migero kacha maduong' mar outpatient. Naneno ko keta location 100 million. Pesa go ki calculate gi pogi chopo kata 1 billion. To wan gi 4.9 for 1 billion. Pinjo en niya, VOJ record man tie maber adieri ka governor donjo no keto eye centers area per ward man 80. The following year 2023-2024 no ket gi auchiel ma iluongo no ndawa kaunda. Wakia gi momiyo giduoge supplementary gi reduce to 4. Then 6 million per ward. A ward base. Mane manotim to nitie shida kuonde moko. Machalo Mfangano Island Kibuogi Kiwa. Okinya kona ni ekarachuonyo ka chachuowe beach makuyo nitie kidi nitiere. Imiyo 1 million. To Mfangano man monda nikech circular ni nyaka gerod kidi not matafari. Ere kaka doa gi material e dor wath ka chomo chulo miyo gigo poko bedo completed. Okay. Shida nitie kanyo. Ero kama na enya. Kuro egani. Ero kama na enya. Awacho ni kido thuolo tiwacho machuok mondo nyadu bendo ide thuolo. Koro kichungo malo tibedo gi chakruok. Shida mantie VOJ. Yes. Ni watiyo kama lach. Okay. And jo penny need report kama gibede dalacha. Ero kamano. Ibro wanaduogo giri kendo. Wanaduogo giri kendo. Nikech ne wapenjo kane teko ma ungo kaka jobunge osedhach maber ahinya mutero nyaka county ma Kisumu e od bura e wach mar chief officers manutie sirikal mokalo chien ka. CCMs, yes. County Executive Committee members. Yes. Mano wach maber ahinya. Ngech ni un kaka jobunge utiyo gi teko maru mar ng'eyo ni to bende wan compliant gi katiba mar piny Kenya kata mana chike moko machalo county iluongo ni County Governments Act. Mano wach maber mokalo ni utiyo gi teko maru tuo mokanyo bende weche ma un kaka jobunge ong'eyo ni ok dhi maber e county ma Homa Bay. Wach mangima mokalo. Wanaduogo iri Joyce Okomo kido thuolo takwayo ni ka ng'eny ahinya tikawe dakika 4 ka ng'eny ahinya mondo ji te oyud thuolo kanya kod Mugajwang' nikech wan mana gi seche maromo 1:30 saa 1:30 kama. Erokamano Joyce. Erokamano. Nyinga Joyce Okomo winjo no. An jadak mar Homa Bay town constituency. Ase daka higni 21 kora chalo jakanyo lakini ambita Rusinga e madala nantie to kama bezon en Homa Bay jogi mung'eya gima nyalo wacho ni teko ni kuom jopiny to gikia tiyogo giwe ni teko man kuom gicha en teko mar kaubeti gitongo go ng'ane ka jatelo orogi pok ging'e ni teko mar jopiny mitiyogo en fwambo rieko ging'iyo yiero jatelo madhi tiyonwa e yor adier to ka ng'ato osekao pesa 200 nang'iyo ni tin there was a time mani 150 kakunena ni kondele manyata wani manwagore go nyangolo
wabayo kite to wagore gi stool. Naninde bwo kalabat nikech nan mama manjejore sani to koro sani okanjejera. Naninde bwo kalabat to jomoko tigoyo malo to antinge nok goya theno wiya gi kibeti nikech ang'e gima timore malo. Naduoga yudo ni mano ok kony. Nadonje bunge la wenye inchi 2013 nyaka sani asebedo ya bunge la wenye inchi Homa Bay County miluongo ni bunge la wenye inchi kata bunge la wanya inchi. Ingeni president wane en Raila Amolo Odinga. Mane our president making'iyo bunge wan gi ywak malit nikech president wa onindo. Ene mane okedo ne jopiny to no puonjo wakakwa kedo ne piny. Ka MCA okti maber in gi right kaka mwananchi mondi chung malo, in gi right kaka japiny mondi chung malo mondi kwer gi moko tim maber. To ka un kosemi utoken tilingi slinga bich mani miyani jowadwa talingo ok ne konya to nyaka nawe kao siling no kata kamako microphone to wuoyo kan jachir. Akwayo jopiny ni teko momi jopiny ok en teko mar gorruok, ok en teko mar beti, to en teko mar kwero gima timore marach. En teko mar keto gima timore maber mondo med timore mango maber. Mane gima kwayo jopiny okwan maber ahinya our county. Sani adwa biro moleo matin nikech kaka luokra onge. Adhi e nam mondo aluokra nikech pi onge. An kiwacho tirach. Awachonu madier pi osebedo ka onge for 1 week. Onge nango to wan gi nam. Adhi luokra nam tinyisan kanyo luokrok. Kora suda kanyo luok. Ayudo kamoro karami luokrok. Emomiyo biro moleo matin. Temie uru mondo pi ma onge Homa Bay ni obed Homa Bay. En wich kuot ni wan gi nam to pi ok nyal bedo nango. En wich kuot ni wan gi nam to waluokre nam. En wich kuot ni wan gi nam to wamodho pi mochido. Niki modho pi maler to mana ka in MCA, ka in iti office moro, bedo gi gine chupa moko mineni pogo wakagi. Ema gi madho. Koro wan to wamadho chuodho jowadwa. Homa Bay ok timnwa maber. Akwayo telo maber, telo marach olokro bed telo maber. To kuyiero jotelo next time, we uru yiero gi gorruok, we uru yiero gi beti, we uru yiero gi ngum, to yieruru ng'amu ng'e ni dhi tiyo. Kik uyier ng'at mosiemnu. Ng'ama ne siemonwa bat, in fact litnwa. Nitie ng'at manong'e ni en kosebet tidhi ting' bade. There was a time mawa late Raila Amolo Odinga oting'o bad ji e Homa Bay Stadium. Onyise ni wiye wil gi ng'ato ni en ng'ano jowa oseting'o jowa wise wang' ni onge ng'ama ting'o bat tiuru matek mondo wayier ng'ama nyalo tiyo ti matek to kik ikel beti mondo yierigo tikel kwe mondo yieri maber gombulu ne youth ka uro ombulu anajiwo unu ka ombulu ni ema jiwo kamora mora ni mondo wakaw to wayier ng'ato gombulu to kik iyier ng'ato ni bro konyi bang'e anayiero ji ni dhi konya bang'e to kare ne ok nyal konya Nyasaye makonya otherwise amor kodu. Erokamano ahinya Musa nya gimidhiero mane omakino. Siasa mar ting'o bat en siasa ma osebedo kolak e piny luo mokalo. Kang'eyo ni sama ng'ato kuom ranyisi joka Sipur madhi timo yiero chieng' tich ang'wen, sama koro IEBC oseng'iyo nyingi kanie register kokalo kuom iluongo ni electronic voter identification device cha EVID cha, moseyangi ni jago kura mapod na ngima momi oboke. Sama idhi kiewo cha nitie ng'ama oting'o bunde toki ni nyakier ng'ane. Kisumu East ung'eyo kama nitie noyie ja independent donge gi gwenge mamoko. Koro bedo ga nade gini otama ng'eyo, samoro un bende ubro konywa ng'eyo. Bishop Charles, An Bishop Charles Otieno Mwoda, ae riwruok mar Interfaith kotelnwa gi Bishop Daktari Wanda, ane Chief of Protocol mar Clergy, awuok Ndhiwa sub-county. An gi weche ariyo kende madwa na wachi, nikech thoth weche awinjo ka jowadwa osewacho. Achiel, wang'eyo ni jatelo Nyasaye kendo ng'ama Nyasaye oyiero en nyaka oti maber, kendo jopiny bende nyaka puoye. Wan kaka jodolo wasebedo gi shida, mana kaka achiel kuomwa mane osewuoyo wacho, ni ka wawuok oko mondo mi wakwed gik matimore marach, tiwacho ni wadonjo e siasa. Kawuono sani
piny luo nyoni kod ywak ne wiranye gi wito gai margi. Tibiro yudo ni jotelo chako yierore kendgi ka ok Nyasaye ema gidokie chong mondo mi luo ogai kata okebegi manyalo tayogi e migepe mopogore opogore mag dongruok kata nyake mag siasa. Gichako wuok ka giwuotho mondo ne giluong jotich Nyasaye machalo Bishop Daktari gini to wabed walam Nyasaye mondo Nyasaye omi piny luo ng'ama nyalo leadgi. Ma indi osetamore. Gichako tiyo gi pesa mondo mi gichoche agodo jopiny mondo jopiny ochako gore mondo mi ohinyre. Ariyo, madwa ni mondo awach categorically, teko mar jopiny sirikal mamalo gi mapiny omayogi kendo gi dilute totally, ma iyudo gik matimore ok nyis ni sirikal mamalo gi mapiny omiyo japiny luor kod teko moromo kode. Achiel, awinjo ka joage wuoyo ka bonyo awinjo ka wuoyo onge kaka inyalo wacho ni public participation jopiny dhi timo to nosetime ma un kori kelo numna gik ma for formality. Wan kaka jodolo kendo kaka jotich Nyasaye nyaka wabedie wachung'e ratiro. Aya erosekelnugo owuondgo wang'u iluongo ni obuo wang'u. Kosebuo wang' wananchi kamano to gima non okalieno be ok dhi tim. Idhi timo gimoro ataro mar wachno. Example, kidhiye e gwengewa kuonde ma inyalo wacho ni MCA oluongo jopiny motimo participation. Owach ni yo ma Sofia kadhi kata Thienam ema mondo timruok na doger. Tidhi loso madhi Arujo kochomo ogine kochomo yo ndege paw ndege. Ere teko momi jopiny? Onge teko momi jopiny mondo mi jopiny nyalo wacho gima gidwaro mondo gima gidwaro no mondo chop kare. Mogik, onge kaka de wakwer. Ikwero to in godeyo kan kama kidhi ikwero to no se padi milwar piny kucho nikech jatelo manyi yiero no biro gi jok mago gidongo to wang'i kwar to gipidho tikgi. Idhiri milwar ka gimoro nono ing'ama jadolo ma chieng' moro aneno kadhi function moro wacho no kachaka dogie. Omiyo jotelo mawayiero bende owinjore omi jopiny luor. Sama gidwaro kaka kore ni idwaro Kasipul ibiro yudo ka gimoso ji kendo gidhi ma gimos ji mowuondre kata ni pi manomodho miyo dayo moro mayudo kogine to kiny koseyudo loch mondo mi ochop kuomi otimore nade? Onge. Waseneno wan jodologi iluongo wa wadhi walemo koseyuda loch moyudo loch mobede loch jadolo korok ne kod wang'. Kendo koponi kwayo kata thuolo ni idhi e dho ofise ibiro koni jatelo pod odich. Ing'ama jadolo idhi kanyo endi mar mondo mi dhi lam no ofise no ilam bende ne tich motiyo no mondo otine jopiny kod kwero. Ka kamano Nyasaye mondo erokamano ahinya. Twak medo chwakore nyakwara Mogajwang'. Teko ni e lwet jopiny. Ginyalo tiyo gi teko ni e yore mag penjo. Senior Jeibonyo ka duoke koni matin. Jadolo gi Ologor gi jomamoko ma osewuoyo ywak ne chal kagima nitiere paro mar ng'ado kogi kaka jadolo ne owacho no kane pok okawo yweyo. Joma ng'ado lwet jodolo gi ywak ni gin jotelo ma giyiero e kombe mopogore opogore. Ere yo ma jopiny nyalo tiyogo mar dhi nyime mar dhiro ajenda margi? Achiel kuom jabura nowacho ni gisedhi nyaka e kot gi teko mar od bura margi. Wach maber ahinya. In fact, kanitiere bunge la wenye inchi ma oseng'iso teko magin go
en ma Homa Bay ka. Homa Bay ka matero nyaka kaunti ma Migori e court. What about Migori? Homa Bay County ka notero minister Machogu e court ndalo moko. Kare. To mano nyiso teko ma japiny ne. Yes. Adwa kawo gik moko adek mna mapiyo piyo. Ologoro pimo gigo mowacho ni gineno kok timre maber. Tadwa penje ni to bende une gi forum ma ulalo ruwe gi jogo ma uyiero. Ma ukone MCA ni wadwari Jumapil saa 8 ibi kama wan gi penjo mwadwa penji. Dito gik miyale assembly ma Homa Bay. Inda kwa senene kiwacha achiel ariyo adek. Paro makoro uketo Homa Bay ni dwa timo achiel ariyo adek. Dak ni duogo kama ndi penjwa kaka yor manyo pachwa kaka jopiny. Koso samuneno MCA to en mnani jatelo ine mapinyi te mang'owa ine mapinyi kuodhi jatelo idhi maber koro en puoch gi pak to gik moko tok ti mang'owa ok dhi maber. Mano penjo manyaka wapenji. Mar ariyo, teko mar japinyni kendo ahero gima Joyce owacho ni no realize ni 500, 200, 100 ni ok konyi nikech sami kawe tidikori omuklaki ogol koki okinyal penjo motegno. To kata obed ni en mar manyo chiembwa matin endene ting'eni sami kawo 500 tikawo 200 to ndara mano onego los ni jakori kawi wuotho gode iyi. Sikul monego ger ni jakori bet godo kamoro chamo chips gi soda. Ise chiemo chuth. Koro kinyal bedo gi teko mar penjo jatelo ni penjo. Donge ni ke jotelo sewacho ni chiem chuth mbele pek. Bas, to king'eni mbele pek ti chiemo chuth to kara kiki penjo mbele ka. Nikech mane kaka walalo teko ma wan godo nikech yiena mondo ati gi dholuone. Japiny owe ladhore e mbele jatelo. Jadi kuomwa ka emondiko jotije. Obed jakwath, obed ng'ama tiyo ni ot, obed ng'ama ni e duka, obed ng'ama ni e kambini. Sami goe kogno misendike tich. Bende podi dok ladhrine. Okine mi chike nadwa ni tim kama. So mane teko manyaka wabed godo. To teko no wabedo godo ka wariwore, ka wabedo ni ka ng'ato pok oloso kodwa to wan ga put wa moro kaka jodak. Wan wa put moro kaka jodolo. Wan ga put moro kaka jobunge. Wan ga put moro kaka johala. Ma okolos kodwa ni luongo ng'ata achiel tiloso gode bathe. Nikech achiel no kango luongi e ode to breakfast yudo ma en fork and knife. Rabolo kore chuo gi uma gumone gi poka ticham. Machunga kore dwa ng'ado gi uma. Wabedo ka wariwore e vikundi wa mag johala, mag jopuonj, mako biro to teko wang'eny twapenje penjo nikech riwruok ne ang'owa e teko. To kwa bet ni en achiel okapari e kwa bro bedo gi teko monego wabedgo. So nyaka wariwre kako oganda. Nyaka walose buche matindo mag ng'iyo interests magwa. Ni wan johala ang'o madwa notimwa Homa Bay ka makwa dhir governor. Tuang'e ni wadhi loso gi governor ni wadwara achiel ariyo adek. To kwa wuok ne ng'ato ka ng'ato dwa dhi neno governor kien. Odhi manyo mare. Uwuon. Ok makonyo ang'owa makonyo gala. So wariwre uru. Wabed gi buchewa mwayale gigo matimowa makwa wuok ni pi onge Homa Bay ka. Kako wache ne juma achiel pi okosebedo. Twamanyo CCM mar pi. Twapenje ne ang'o miyo pi onge. Twamanyo MCAs magwa nikech MCAs go bende nigi committees e od bura kanyo. Twapenjo gi ni to bende pi ma onge Homa Bay ka ni wach ni bende usewache od bura. To county osemiyo udwoko mane. To ko bet ni wan ng'ato ka ng'ato koro pi onge to dwa dhi manyo pi kien. Tibro do ka shida ni pod bro dhi mbele nikech onge ng'amo chome tir maber nikech ng'ato ka ng'ato manyang'owa manyo dwache. Wariwre uru, wabed gi buche mabro miyo wateko. Mondo wapenj penjo gi. Erokamano. Ken, duond jopiny e duond Nyasaye. Jopiny wuoyo gi jotelo ma giyiero e ombulu. Awinjo ka jadolo oloso. To
apano wasebedo gi tabu ma chien ka nikech kowuoyo wach mar riwruok kata bedo achiel to chal ka gima kanisa chien ka nodwa bedo gi keng kata pogruok. King'iyo kata mana yiero mokalo maduong' mane oyiere jatend piny Kenya William Ruto, nochopo kama moko kuom jodolo ne obedo kod sigu e kindgi kod jogo ombulu mathoth, nikech ning'iyo ni nitiere kaka kanisa notigo ahinya kimanyo godo loch mar Kenya. To aparo ni en gima osebedo katimore mana samoro jodolo mana manok kende. Mana kamano Nyakwayo Mgajwang' chal ka gima wan gi ng'ikruok e yore mag duol kapok biro ir gavana. Gavana ok ang'eyo ni nyalo wacho ang'o kuom kaka jopiny oloso. Victor, adok mana kama achake godo sama wachako ni jopiny nigi teko, to kama jopiny nie gi teko no nitiere weche ariyo mapek. Mokwongo awacho ni riwruok mar jopiny. Josiasa gi ging'eyo ni ka ubiro kaka koro jopiny obiro ni to ok ginyalu. Koro ipogou. Momiyo kata riwruok no en gima ber ne bunge la wananchi ma Homabay ka e puoch gi pak tich musetimo. Wambe waneno kata sama ne gidonjo ma gidhi ka network ma Bomas ne ntiere kama ne giwuokie gi wach mara the people may, the people shall. Aneno sipna kojo ni kae ne ukelo Homabay e rang'iny ni kare Homabay nigi joma wigi liw manyalo wuok e bunge la wananchi ma dhi penjo to kaka usebet ku penje cha bende kaka usebet ku penje ka to bende wang'eyo ni kinde duto jopiny kata jotelo ok ohero adieri. Ntiere sem moko ma bende un kumulo weche moko tisiemu kuondegi. Samoro bende ntiere jok mabuogo ngimau kata mana wan ntiere sama ka wamulo adieri to ok omono wabiro ka. Ntiere kata nyaka josiasa moko nyo waluongo nyoro to kobiro kichiewe kisimbi gokinyi ni oyo twak nu tere office governor kama wantiere ni ka wan e office governor. Intie joma ne wacho ni ne wan e office governor mane wakile twak manyoro cha. Apenjo ujo piny mae office Gladys Wanga kama unene. Koro samoro jok mok dwar accountability neno ga kamano, lakini ok nyal miyo ujony ma ok upenjo gi nikech josiasa gibiro ga gi propaganda to mano ok ma uteko. Sama mama Chaloso kowacho nochune mondo dhi oluokre nam, en wach moko moro ahinya nikech kang'iyo miyo no moloso en miyo ma samoro nyalo bedo gi nyikwaye, onyalo bedo gi mondi yawuote. Nyaka karang'o ma jowa biro luokore e nam? E nam onogo ni Victor osebi winjo kinde mang'eny kilando ni nyang'o mako ng'ato e nam to josiasa biro ni oyo komake achung'e nengo mar ik, achung'e ang'o kata koro ichung'e nengo mar ik duoko ngima. Kata Raila ne Ruto iko maber ndi oduogo ji pod nyisowa mana kaka ne oleki. Giminyalo tim sani mondo tim to giminyalo tim no jopiny time mana ka uloso wang' achiel. Sani kaka koro wan kani gichiko itgi te odwa wacho nu kendo emomiyo kuonde mowacho ni rem nitie gidhi loso, lakini ka ng'at ka ng'ato loso kien Victor, ka ng'at ka ng'ato loso kien. Sani ang'enge ntiere mathoth ahinya Kaluo kae mojende koro imanyo ma agog gi lach mana kaka bishop ne wacho cha, to mana jatelo mogwongo ne orem kendo pache ok liw ema dhi kawo nyathi ng'ato koneno ni nyithindo gi kar terogi e college, terogi e university, abiya ti kodgi. Ero uru kamano kuom pamona ujo mabeyo nikech wach adieri kaka wacho ni bende tek kata kaka wawache kaka wanene kae otek. Jokama umbe ukalie gik matek nikech jasiasa ma wiye wawacho ni ber ng'ol mar del moloyo ng'ol mar wich, nikech mar del samoro inyalo yudie kaka ikonyo, inyalo yudie gimi wuotho godo, inyalo yude ndiga matinde wawuotho godo gi nikech mago gik mamako ji e wi dongo. To koro mar wich titimo nang'o ng'at ma wiye omoko. Ta ahinya ka enie jasiasa, ahinya ka enie jatelo mane office nikech wiye ni samo moko te no neno ni pesa monego dhi ger godo skul Victor katieko we acham kiny na rom kodgi nikech gidhi biro e grube abich kiny na yawne gi dala na to gidonje. Mae emomiyo nyaka ung'e ni mana kaka Ajay wache cha kisechamo sani itieko rigo to ok idhi penjo ndara nikech ndara ni wuotho godo e Erokamano. Ken Muga kigo wiye
kaka gavana Oloso gisine Jaibonyo na wuoyo seche ka to apani nyota mara ne olal gi duol to awuoyo wache jodolo ka wuoyo achiel mar oganda to kod lose duol achiel manyalo kelo lokruok kech ngene king'iyo kada mana kane wadongo ni nyisowa ni telo wuok ka Nyasaye jotelo Nyasaye mayiero nyiso ni joma mobedo ler mar piny gin jodolo kanisa osebedo ler mar piny msikiti osebedo ler mar piny kuonde luore kod din ma dhano nitiere to duol mane ok giwacho duol achiel e kinde mokalo nomiyo geno moko bende nodhi molal kendo gikone yudo koro grube mag josiasa koro yiero ni an adhi e kanisa makama adhi e kanisa makama adhi e kanisa makama kae bende iwire wi jogi iketo lwedo kuomgi gik makamago inyalo paro kinde mokalo kane jatend piny Kenya William Ruto ne romo kod moko kuom jodolo e kar jot mare mamalo Nairobi to nitie jodolo moko mane oluongo jofwambo kendo magitwak ka Juma wacho ni jodolo moko ne gitwak kawuono saa 4 gidwa lose chal mar Kenya haya George ka chopo to jodolo wacho ni gin bende gidwa ni mondo luonggi kaka jomoko mondo gin bende gima ji yudo no giyude giagi margi koro nyisi ni mane kama ne wachope makoro inyalo ti kod jodolo kata kod jo kanisa mondo giket lwedo kuom jogi gipuodhgi nikech thothne iyudo ka japiny ong'eyo ni gima jadolo kete lwete mano gima ler koro kata bed ni ochido gi iye to e wang' japiny mano gima ler gima jadolo opuodho gima ler koro aparo ni kaka jadolo nowacho Bishop Charles to kod jodolo mamoko en ni owinjore bed ni jodolo bende fwenyo gi ting' ma gin tiere godo e kanyakla mar oganda ni makoro gin bende ginyalo wache duol achiel to duol gi en duol mawuok malo ni kata mana chike 10 mane Musa ochiwo ka gin e chike ma pod wan go e katiba gi thoth gi gina gik mogol e muma kiduogo koni ogol gi e Quran kiduogo gi koni thoth gi gin gik mawuok kochakore kuom din gi bedhruok mar oganda king'iyo pend chik namba 6 mar katiba mawinjo ka je ne lose article 6 chapter 6 malose wi bedhruok kod telo makare thoth gi gin gik ma nipuonjowa kata kane wadongo kane watimo siari ipuonji ni kik yany ng'ato kik ineki kik itim ang'o jatelo timre nade ma gik ma nipuonjowa ma kata kanise to penj ting'eyo ni mate kaka owinjore bed ni duoke to koro ewi dongo ka iyudo ka koro gwenyruok chak bedo nikech koro kikruok mar joma owinjore bed ni telo ne oganda ma gin ler mar jopiny koro gin bende opog-gi ma kawuono jatelo ni kosedhi morwako kandho molemo gi jogi mowenegi monyalo wenegi to kiny jo kanisa moro cha gin bende gigwelo ng'ama chielo ma bende piem gi ng'at cha koro yudo ka kanisa ni osidho ng'ane ma osidho ng'ane mach osidho ng'ane duol achiel bedo ma onge samoro jo kanisa ni osiro ni jatelo ni tiyo jo kanisa ni wacho ni jatelo no ok ti jo kanisa machielo jatelo cha ok ti koro aparo ni jogo manie rang'iny mar dolo to kod jolemo kanyakla nyaka wuoye duol achiel mar nyiso jopiny to ler mar telo chalo nade to dibed ni time marach kose time maber erokamano ahinya sine do medo gimoro kapok wadok ir jopiny kendo nikech koro wawache kaka wanene we apenje oganda ma Nyasaye moyuorowa ka ahinya to wan kaka joluo telo ma ok berne ma samoro wawacho ni oyieronwa jini to mana kaka ni penjo ni to bende ng'ama mako ga bunde e wi ng'ato sami donjo kamigoyo mbulu machuni gi yiero ng'ato nitie gimiluongo ni duond bura kata party ma iyiero ji mang'eny kaluwore gi party sani ang'e ni kapenjo ka ni to un jo party mane ng'eny ji kabro koni gi jo ODM to kipenjo gi ni miya membership number mari mar ODM to gikia ere ng'ama onya wacho ni uja party mora mora ubed ODM ubed UDA mong'e party member number mare ji adek kende mane lokoting'o band gi ji 4 ero koro moko tingo kok gene shuo ogikia kata en namba kipande kata namba ang'o miya penjo ma un sure party mane
e ODM awinjo achiel yudi e ng'enye. Mane kit penjo. Gima dwa penjo ni to e party une uromo didi e dwe mar gombaka ni to wan kaka jo party mar UDA, wan kaka jo party mar ODM, wan kaka jo party mar Jubilee. Jowa mwakete ofis gigo magitimo bende gin gigo manyiso kit chama wane. Koso warito koluong rally, koso warito kaliel nitie, koso warito kanitiere function mag lemoge, eka wacho ni wan jo party wadhi e buch party. Bende waluonge buche at the lowest level monego bed ward. Twapenjore ni to bende MCA wani maja party wani bende otimo gigo manyiso na diera party wani ochungi jo piny party wani timo maber. Nikech samo kwa timo mano temo mi okoro ko abire fora makamani twakoni gik moko ktimango ok dhi maber. To wan gi teko ka wan e party, wan gi teko ka wariwore nyoluoro magwa mopogore opogore mag penjo gi kendo luongo jogi to kwerogi ni kae tidhi marach. MCAs wa bende waselose platforms mwarade kodegi. Koso MCA kowuok logoro wacho ni Suba South, MCA ni kawod ni mane? Gwasi South Ward. Bende nitiere odiochienge juma ka juma ma MCA rado gi jopiny nikech kaka chik wacho en ni tich ariyo nyaka tich ang'wen ene od bura. Tich abich nyaka wuok tich. Ine gweng igo mbaka gi jopiny. Kose no biro ga mne liete. Kokwa penje structures go nikech mang'ami chulo gi pesa u. Kokwa keto platforms go nikech kata ka ng'adi mana matin chik sani koro wacho County Government Act wacho ni MCS nyaka bed gi offices magi e ward. Kendo nitiere pesa ma onego ketnegi mar bedo gi offices go gi staff. Erokamano. Nikech ana wachoga ni kapok idniyo president ni president tiyo marach kata dhi marach to penjie jaod bura mari nikech oversight no tije go kogo ni to serikal tiyo nade. Kapok iwacho ni governor ukti governor timo marach penjirie ni to MCA mari bende osepenje penjo gi e od bura, bende osekawe books of accounts mag county mong'iyo ni pesa no ket milion 10 ne ward na. Pesa ni oseloso ndeche manoke. Nikech ng'eni samori nyalo blame governor ni governor okti. To governor ko engage gi MCA to MCA ko ni agik moko ber. Ward ber. Ine miti mang'owa, ine miweri. Kata ka governor dwa miyo gi moto ko ni joga wan maber. But so nyaki penjie ng'ano monego tim oversight. Ni to ento timang'o mondo ne ningi mani otimara nadi obedo maber kaka ng'ano mondike tich. Erokamano. Wach mangima mokalo adwa naduoko wach kuom jopiny kende kachiel kende. Adwa temo tielo gima Jay wacho ting mar MCS. Gimoro aparo ni osebedo kod rem ahinya king'iyo counties wa kaka itayo. Thothne en ni waonge kod chike moromo matayo chenro. Nikech joma loso chike go thothgi ok ong'eyo ting magin godo mar loso chik. Lokruok mar chike bende yudo ka nitiere rem ma wantiere godo. Miyudo ka MCA oyiere okonyal kata mana biro gi paro mar chik. Okonyal biro gi lokruok moro amora manyalo miyo igolo pesa e gulucha tidhi ikete gimoro. Nikech samoro MCA onge pesa mobiro kelo kachiel motim godo chenro mar dongruok. To chik modhi moloso cha ema biro miyo ten county kao pesa kete igicha to gicha biro koko konyo wards te to gikone en chik mabiro tayo obiro tayo wards go duto nyaka kata kokonye mana ikomenda koro nyaka iloso mana parliamentary obligation county assemblies koro ka MCAs gi ok nyalo loso budget magi allocate pesa to gitimne oversight tigeni kidwa wacho ni governor okti mang'o tikia kumonegi goya ng'owa kuku emomiyo pesa dok nyaka bang' ikomenda. Wach mabende kore mang'eny kore Mgajwang'e National Assembly wan kod committee moro moyiedhi miluongo ni the Petitions Committee mabende kawo ng'ur kuom jopiny. Ariwore gi jowetewa kaka Senior Jay Bonyo gi Governor kanyakla kod Ken Mugo wacho ni ka ji obede riwruok margi moro kuom ranyisi bunge la wananchi
gi sign gima luongo ni petition margi, gi neno magin go, ma bende mar county ka osetimo nyade mang'eny ndi jo interfaith bende, ni mae duondwa kaka jodolo ma oriwo kanisni gi kuonde mag lamo moting'o nyaka jo Salam gi jo Hindu ma Homa Bay, ma wan kaka jo ohala matindo tindo, ma wan joma nie sekta mar pi, ni chandruok mar pi ni nyaka rang'o. To bende penjo ma samoro nyalo bedo ni chando jogi ka wawuoyo kamani en ni county assemblies mekwa ahinya ma Homa Bay ka, yot mar bedo gi jogi e yore mag chwalo petition mari chalo nade, koso bi nitie ohinga moro manyalo mono jopiny chwalo weche magin go gi ng'ur magin go ne assembly. Onyalo bedo public accounts committee mar penjo kaka itiyo gi pesa, bende gichiegni kudwa ahinya ma koro kupenjo penjo e yo moro mochanore, to penjo gi onego bed ni wapenjo gi nade, e liete kose kuonde ma ji orome kanisa e base miyudo thuolo mar penjo governor gi MCS, koso e yor chandruok tugwelogi tuluongogi ni wan gi wach kodi mane chunyi wach Nyakwar Mgajwang'. Dakika odong' maromo 7 kende chopo kanyo saa 4 mar okinyi ma kawuono kata wang'o nyango chenro mar kaka wanene Ramogi FM gi Ramogi TV, kumano wabro dhi nyime kod kao penjo gi pach jopiny kaka pile ajiwo, nikech nok mar saa abro kwayo japiny kido thuolo tiwacho pachi mapiyo mondo nyawadu bende oyude thuolo odiochieng' ma kawuono. Reverend Ken Odeny iluwe kanyo kod Oliver Omoth. Thuolo kored maru ka Ali Abich bro dhi nyime kod luorruok kod microphone kama koro wantie ka Nyakwar Mgajwang', eka wabro biro alu listi mar nyondiki mane jopiny chiwo nyingegi: Jojo Oluoch, Edward Odhiambo, Dev Oyato, Godwin Ayata, Willis Omulo, Tom Omolo, Bruce Ogweno, David Oluoch, Mary Akenge, Collins Olang, Job Otulo, Gladys Ouma, Robert Honga, Jojo Kumu kod Edward Oremo e kind mamoko. Kapok gi dhi nyime kod chiwo twak margi, iparo na kani wakawe yweyo moro madundo kendo Nyakwar Mgajwang' e okinyi mano makawuono. Ma en twak mabro dhi nyime nyaka orom saa 4:55 mar okinyi makawuono. Kaka jiwo waneuru kaka wanyalo tiyo kod thuolo manitiere ni saa okrom ga bende pod ok noromo, to kata kamano matin ma wadolo ni kamoro kide kelonwa konyruok mar go mbaka ni kendo mar kelo jotelo tesre ahinya tije ma onego beni koro gitimo, nikech nitie bath mbaka ni bende ma wagombo ni wang'e anena moloyo to makoro oriwo oganda luo ni to koro wuodhwa mar manyo konyruok gi dongruok mar pinyni orie kanye. Sulu mane wan go yadho tiep nyogore piny, Nyasaye oket chunye kama okwe, dang'ni gi chapni pod omako piny luo ni to warie kon mane, kama wanyalo kwane gik moko notimore, koso en kama lal nitiere, koso ringe ndara kaka jomoko osebedo ka ji koso nang'o. Gin mbaka ma ochuno ni nyaka wawacha nyaka jopiny bende goye mbaka, nikech gine weg teko, gine weg duol. Ka kamano wakawo yweyo kete mana ka. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie, nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare, wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa. Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'otwak mar rameny piny. Chik by Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyithindo, wachopo e kinde nyasi. To rogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Jo sigana ganwe. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kikibari ne chenro mora mora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango mana e Ramogi TV. Teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena ina jua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore.
keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwako gi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende Tich Ariyo ka Tich Ariyo Nyakuronga Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' Tich Adek ka Tich Adek Nyakuronga Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo Tich Ang'wen Nyakuronga Jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. Mar biro yoro e budho makawuono ni giwe tijegi mar go kodwa mbaka ka kendo go mbaka gi jopiny ma ok en gima wanyalo kawo mayot kendo wagone gero kamano maduong' ahinya kuom chiwruok ma gichiwore go. Wageno ni wabro miyo ng'ato ka ng'ato thuolo, to kata kamano thuolo no be ok dhi romo nikech wadong' kod dakika maromo 40 kende tieko tielo ma ogik mar kaka wanene, nikech thothne watiga saa 4 wang'e mar okinyi nikech chenro ma oyiedhi ma kawuono ni wamedo kinde maromo dakika 40. Mano wanatiek chenro saa 4:45 mar okinyi ma kawuono. Watimo lalruok ka matin gi jopiny giwegi. Jopiny giwegi moro ka moro dwaro thuolo mar wuoyo, to kata kamano luru man go ni ok ni ji te biro bedo kod thuolo mar wuoyo, to kido thuolo akwayo ni katin ahinya kaw dakika achiel tinge kodo mana wach ma in go mapiyo piyo. Tang'e ni mano ok biro mo chuth ber gi risit, to kata kamano olo nono. Abro chako kod sekta mar bunge la wananchi Walter Opio. Okay, erokamano ne wasechiwo thuolo ne jodolo akwaya gi muono ne Abraham Swando Dongo osewuoyo, jadolo Charles be osewuoyo. Wana mi mana kawatiyo gi jodolo agombo ni wamiye osiepwa mawuok kendo chung' ne oganda Jo-Salam nikech Homa Bay County ka bende wakekore. Jadolo akwa ng'uono makende, erokamano ahinya.
inyalo amalo iwach nyingi then ing'iswa ni un kaka dini ma Jo-Salam kong'iyo duond jopiny gi teko ma jopiny nigo e lwetgi osebedo nade kaunti ma Homa Bay ka gi Kenya mangima? Salamu alaikum. Alaikum salam, bismillahirrahim. Chutho pok obedo maber kodwa. An iluonga ni Nuhu Mul Abdul Masud HSC. An SUPKEM Secretary Homa Bay, Vice Chair Interfaith Homa Bay, kendo patron mar Plant Trees for a Better Environment Homa Bay County. Aduoko erokamano Joramogi kuom kelowa kaka wuono. Maduong' moloyo Homa Bay kaka sebedo katelo ne oganda ma Jo-Islam. Luor onge momiwa kaka Jo-Islam. Omiwa luor mathin. Kendo an personally aseneno discriminations mang'eny e gik mang'eny e Homa Bay County. Mamoko kanyalo wacho mana komiya nafas mar private. Kichoka na luong nying ng'ato. Nyaka ofis maduong' mogik aseneno tabu mang'eny ma ok anyal luwo. Omiyo kuom mano ok asemor ahinya. Slots inyalo wacho nomiwa ofis maduong' e Homa Bay County ka. To ging'i ni to indigenous Muslims to ni kanyo. Minyalo miss slots gi. Otergi e jomoko mobiro dak e Homa Bay ka. To kamoro kata komigi wan be nyaka paro. Chakre independence nyaka sani wan kaka Jo-Islam kata manyansa wa onge ng'at mosemiwa manyalo oro ne sirikal maduong' kata mar Homa Bay mar counties mondo miyo konywa e poro wach. Osebedo ka wicho wil kodwa. Omiyo ni gik makama ochop ne jotelo madongo mogik mondo ging'e ni wan kaka Muslims ma indigenous ok wan maber. Adhiye mamoko wach ma Kasipul an ng'eny ne abedo Kasipul mang'eny. Kasipul osebedo paw lweny to kamoro obedo paw lweny nikech oket wech jomoko wa oko kadhi tero wach. Ibro yudo ni kama njunege ji ariyo kamoro nitiere bura moro monoket nitie ng'ama noor samoro ng'ato mi pesa mondo ter samoro ng'ato otero report mondo campaign to kamoro en ng'ama ng'ongo county government Homa Bay. Wakwayo ni gik makamagi kik chak timre kendo. Ng'ato rit kare mondo mi gik moko bed maber. BBI kanolosi ane ng'ama sama nisidho wach BBI ane mana wacho ni BBI ok onego dhi thuolo. Kawali abich gi noluonga nikech na wacho ni onge gimoro ni ng'ato osesomo. Ikuongi bed mi piny wach misom kod kiwacho gimitimo. To kendo kuom mano e public participation aduoko ne government ma national erokamano to kod Raymond Omolo. Nikech kane task force okel Kabunde no mi otera department mar environment to na kwayo kaka ja environment mondo ket holiday mar pidho yien e piny. Mano no timore erokamano. Saurumo tieka Saurumo Kindu Bay Junction is a disaster. Okay. Adwaro ni mondo lose priority mar loso stadium ne ok fast Kindu Bay no nego los stage mokwongo nikech oganda watho makata mana jo Kenya loso sed e Junction e tie barabara kamoko nego bedie. Omiyo akwayo ni gik makamago nego ng'i ka ok kamano waweuru siasa mang'eny watine jopiny ng'ato kata chung' but gire. Erokamano ahinya. Walter Opio bunge Yes. En saa 4 gi dakika 10 saa 4 gi dakika 12 adhi ng'adi. Mokwongo tik duoko erokamano ne Joramogi kaka jomoko osewacho ka. Koro mondo ikony sani kik iduoknwa erokamano. Choma wach tir. Mano biro konyi ahinya e kungo sama in go. Koro amedi dakika 1 en saa 4 gi dakika 11. Nyinga Walter Okelo Pio, an speaker mar bunge la Wananchi, Homa Bay County and beyond. Now one get two issues. Madwa wacho within the time limit mimia Bwana Victor. One is under security mar Homa Bay town. Makoro sani dungeni and insecurity. Bungi yosekido mateka henye wachno ma the authorities unge wachno through the governor, through the national government, and unge gimonyuolo kata chiel despite the fact letters mwasendiko kanyo. Koro en gima wich kut ndalare chien ka kanyo beti matiene nine jo kanyada bede jo lango tasere manegi
gisedogo. Betimo pak kabisa. Kisungu luongo ni welding, inyiso mane imondo ine kaka ng'uti biro la. Oringe nyaka chuny town, ma CBD, no police. Nyoro bende, the same thing notimore. Kabunde, which is in Homa Bay also, Kabura, monego ket mar kwe, olokore mar koko, gi jomi luongo ni leaders, madongo mong'ere kod piny ka, ne giringo nyowuoyo. Ng'wech motimo chieng' ma kineno ka jaduong' ringo ti wuora. Koro security machalo kamano onge i Homa Bay. Ok wakwayo wa demand kaka jobunge ni security chakore kodi in mibedo kanyo. In mikawi ka timi beti. Ng'eni beti no nyalo ng'adi. Kadok chien matin katieko mano to wase neno gino kendo kawuono neno osiepna ma wawo ka nyicho ywagore na weyo lap mana lawi gocha. Aduoko ni erokamano nikech ni lawa mi yiecho lepa ka wadwa wacho weche mabecho makonyo en wuon nyaka min mare, nyaka wuon mare, nyaka wai mare. Koro ose grow kende ere en ka. Erokamano speaker. Ang'eni kata ka bunge maru ungi standing orders ma bende ng'ado ni ng'ato ka ng'ado nego bende wuoyo dekadi. Abro dhi achiel kod Edward Oremo ma bende en achiel kuom jo BMUs sector mar lupo, en achiel kuom sectors ma bende oteno county ma Homa Bay ka achiel kod piny mangima. Sani rumo speaker, sani rumo standing orders nyaka walwalowa. Erokamano. Erokamano ahinya speaker. Speaker giluor makende speaker akwayo ni wene jomoko thuolo. Erokamano. Speaker ginene jo rangwe ma jo pharmacy okona na bia mosi. Erokamano. Mosi maber ahinya. Kasuku Rafael kelo chendo mar Mosi Ramogi FM kora kwayo ni mane platform maber ahinya. Sani kora agombo ni samumino kaluongo nyingi ki onge tine nuo nyingi kendo ti kod samumino yo mowinjore. Edward Oremo. Okay, Musainya. Patrick. Okay, erokamano ahinya. Patrick thuolo kored mari. Abro mi dakika 2 en saa 4 dakika 14. Erokamano maduong'. An iluonga ni Patrick Ochieng' Ochogo. Ae organization mar Beach Management Unit. To agombo mondo mi awas kaka nene. Beach mara ma e Mako Ginga. An gi problem sana. Tawinjo kiwacho ne japiny nigi teko. To wan gi teko adieri. To teko wan yok ti kuom josiasa wa. Onge gima gitimonwa kacha. King'iyo MCA marwa gi mbunge marwa, landing station marwa cha yudo ka en scattered maonge kata kama yidhi nyalo gowe. Anyuonge nitiere kanyo biro maonge kata kaka yidhi mag transport nyalo land kanyo makelo ne county government pesa. King'iyo anyuongi no area kama intiere no omako breeding sites magwa manego nwa rech to kanye meyudo ni wan gi MCA wan gi mbunge onge odiochieng' ma gisebiro mondo mi gin bendi gikonywa kaka wanyalo ng'i way forward mondo mi rewo bedi nikech wan kaka wajona mwa depend rech. Mar adek en mor makende kata ne jipo ma wan godo kaka jolupo kaka wanene ne governor marwa osetemo no matek mokelo no fish landing station ochako kelo no fish market mamano wagoyo erokamano wa chieng' mane wantiere wan kama ber malich. Koro ne MCA marwa gi wabunge marwa ok wane gima gikonyowa godo. Ne wandiko negi mondo mi kata gimiwa rescue boat. Otamore ka jowa notho e pi mwabedo gi problem kaka nwanyalo rescue jogewa. Erokamano wach mangima mokalo ne gindiko ne jotendgi mondo okel negi rescue boats. Mane teko ma japiny nigo ne unyalo ndiko ne ofise gi to luwo ber ahinya ka omiyo gi ultimatum ni wagombo ni gini utim e bwo seche maromo kama kumiwa duoko. To kidhi ofis mar sirikal kutero barua maru ubedo gi kopis 3. Kopi mokwongo ng'amomiyo no nyaka ket stamp ni received mayango no oseyudo barua no tichaki dok go madong' ofis dong' ma in go no bende in go
gi mamoko bende. Mano biro mi teko mathoth mokalo. Johala matindo Mercy Akenge ibiro luwe kod Geoffrey Festus. Johala matindo mawuok e dala mar Homa Bay ka. Teko wawacho ni nie lwetu. Tusetiyo kode nade? Iluonga ni Mercy Akenge. Awuok Homa Bay ka kendo achung' ne mine. Iwacho ni duong'uru eka noyawnu, dwaruru eka nomiu. Sirikal mamalo adiera makende osedhi kodwa maber. Nikech ka wang'iyo Homa Bay kaka chi Homa Bay County ka, wan gi ndara nikech aja ohala, aloko nyanya, aloko kitungu, aloko mena. Tiyudo ka idwa kawo rech Homa Bay ka, tadwa tere kata Manandhiwa, tiyudo ka ndara nitie ma watiyo ge yo maber. Koro puoch gi pak odogne sirikal mamalo, national government, wan gi gik mabeyo Homa Bay ma sirikal osetimonwa. Iyudo ka for example nyocha tuo kadhi osiptal anindo ndala biche wuode. Ka wuok naparo ni an gi gowi. Kadhi kamichude tinyisa ni sha osekawo. Nyaka wabed gi poch gi pak makende kuom sirikal mamalo, nikech sirikal mamalo gik mang'eny manokwane. To sani koro waneno gi kendo gitimore maber. Youths nika manyocha johigni 18 nyaka 29. Iyudo ka sani nitie gima sirikal mamalo setimo, pesa dhi ane gi malo kucha karidore piny mondo gin bende gi join mine kata mana yudhe nyiri matindo matimo hala mondo mi ohandgi odhi maber. Erokamano Mercy. Erokamano. Erokamano ahinya Mercy. Geoffrey Festus. Geoffrey Festus. Neni tiyo gi dakika mar 2 Erokamano bio. Erokamano Mr. Geoffrey Okoth Nduso, Chairman Market. Okay. Bio gima kwayo e county government ka chiel gi sirikal mamalo e system mar ojohala ma wan godo e chirni mopogore opogore. Wan gi jok mosebedo ka donje chirni wa e sectors wagi. Iluongo ni gimiyo mine pesa hola mathindo thindo, giluongo ni joka yole. Mine jogi biyo jogi miyo mine wa pesa gi capacity man malo kabisa, interest man malo kabisa. Omiyo kwa sirikal mamalo ni kuponi nitiere hola moro manyalo wuok mar youth fund ka achiel gi women enterprise. Mine ma johala aswekra mondo pesa maginyalo loko godo, nikech ka gik sa 12 biyo tiyudo ka mine koro chiro dhi ka gima rumo, nikech koro giponda nikech ka jokang' wuotho godhiambo koyudogi to samoro no poko uso imako gigegi, samoro bende timore gi tembe maricho moko dhi kare. Ariyo ne mano biyo akwayo sirikal maro maduong' nikech kaluwore chiro kuonde mwatiye onego wati gi environment makare, mok ni seche moko chandruok wan godo. Kaluwore gima ne speaker wacho, wan gi chandruok nikech mine wa mwatiyo godo chirni wa oluoro gimiluongo ni beti ka achiel gi koko. Ne wakwa insecurity owuok oko mondo ng'i kaka nyalo konyo wa mondo mi environment mar ohala obed makare. Tachaka kwayo gavana katieka. Gavana chon na wago kura kendo ni wawacho ne wawuotho kowacho malong'o ni nitiere jok madhi konyo baba malo. To koro sama koro wantiere go kane baba koro onge, ere ng'ama koro wedhi kony malo. Omiyo wan kaka wanonagi baba nowewa sirikal kendo nowewa broad based government. Adwa koyo speaker kama koro wantiere ni aye tama wane sirikal motelne gi Rais Ruto ema koro nyakwalo bang'e aye tama mondo wariti sirikal obed kore. Erokamano biyo. Erokamano ahinya. Tiyo gi sani maber sa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Waloko matin nikech wakikore, wabiro yudo duond yudhe. Kevin Wow. Okay. Kevin Wow. Sang'wen gi dakika 2. Dong gi dakika 2. Erokamano VOJ, gi nyinga iluonga ni Kevin Omudhiambo, mong'ere kaka Wawao. An jatend vijana e Homa Bay County ka. Wach man go maduong' ma dakon jikwa Ramogi. Ni maduong' wan kaka jomatindo oseti kodwa mang'eny e weche dhaw. Ng'eny jomatindo, ng'eny gi wawuok ni wang'ni wadhi manyo kombe. Chakre MCAs man jodongo mukelo ka jopuonje makia tich mar MCA makia buche migogi. MCAs mantie county assembly ok nyago bura kata gi japiny nang'o nikech giluoro governor. Governor e gimoro amora. To wan kaka jomatindo wadwa ni wadhi wach machando wa i assembly ka machando gwengewa. Mana achiel. Mar ariyo, e sirikal mar William Samoei Ruto ni
wan kaka joluo kaka vijana ok wawuoge wawacho tutam gi reason gik mwaseneno Homa Bay ka onge gik kama nwasenene kata president manosekelonwa wan kaka joma be wan gi gik mwasiemo kidwa wuothe taondwa ka emomiyo watwere bang' Ruto obedo otieno godiochieng' king'wenyo kata sienda Ruto imbe wang'wenyo masienda ni kanye man jakom owewa makoro broad base ka ok wawuoge wawacho ni kumi bila break mogik e wach mar tutamani onge governor onge MC onge senator tutam en mar president kende jomodongi wadhi deal go e ground kaka dwarore machielo matiekogo e telo ma Homa Bay ka gima speaker uweno gimoro timore Homa Bay ka moko osebedo maber vijana ber kuwa bede kwe Homa Bay ndalo adek mosekalo ge mjumbe ka osebedo gi buda ka waseneno bete ndalo adek ka ringe town ka wakwaya agency mag security bondo wabed piny wadhi bedo gi yudhe wabe piny bondo waket kwe Homa Bay to mjumbe konego tele wach mar kelo kwe nikech wahinyore erokamano sani rumo erokamano nya Kevin kuom wach makare jomadongo nitie chandruok ka manyako go emba kama tut wach mar arita mok ber ni kuom ndalo adek kaka jobura ariyo osewacho nitie jomoko ma osebedo ka sedo gi bete ting'e ni ka arita ok ber ohala be ok nya timore mano wach maber wabro duoge wadloro gi youth mogik iluongo ni Collins Olang eka bang'e abro duogo wach koni to wago wiye matin to thothne wagomo ni wami ng'ato ka ng'ato thuolo mae momiyo ne watimo kod lalruok moro ni watuom sekta ka sekta PWDs jo manitiere human rights weche mag alwora weche mag telo makare jobunge jodini erokamano thuolo mari Collins erokamano VJ manaka VJ osewacho nyinga iluongo ni Collins Olang kar dak mashauri yako kamongore eye kanyo VJ kaka joma tindo seti kodo marach sana ibo yudo ni youth mashauri yako mostly mitiyo gore timbe moko maricho matimore kagi adawacho siemo weche moko matimore kuom jotendwa kata maricho matimore kaka wan joma tindo achiel eni dynamics mag siasa pogore sani nikech koro baba osewewa narrative moro mane ntiere ni wadhi konyo baba malo cha sani koro onge koro jotelo dwa tiyo gi tactic moro kama divide and rule ka gifwenyo ni wariwore kaka oganda to gidwa ni mondo gipogwa sin study notimore nyoro jopiny nowuok modhi ogo bura for a course mar dhi penjo moko mapok odwoki mag dongruok tiyudo ka jatendwa wuok to dhi nyiewo yudhe to dhi chwado ji kuno ochwado mine gi wuonegi wato joma tindo seche moko ne wan gi teko wanyaringo bara dwoko ne jowa bero kamano youth Homa Bay dine wa stand ground ni wak wadhi to dine wanegore VJ kawuondi fwenyo ni ji moko dotho to notimore maber ni jowa noringo wenegi piny but ang'eyo ni nitiere kiboko madhi chwadre mbele kacha ma en kura sani wasefwenyo ni ok wadhi dhawo gi physically wadhi gore gi kura emomiyo akwa joma tindo uwinjo ka jo IBC lando kacha ni kura okaw gine mar kawo kura ni piny sana akwa joma tindo ni wuogo guru oko joma okawo kura odhi okawo kura mondo wagi 2027 jowagi wagola waseneno elements moko maricho ikelo no Homa Bay kata ok ber Homa Bay osebedo kar kwe kuom ndalogi duto to jotendwa osebedo ka tiyo kodwa marach dwa ni mondo gichwadwa mogik adawacho ni gimomiyo jotendwa bedo joma richo gichiko itgi ne kuoth sana moloyo dongruok iyudo ka jatelo kosenyise ni wao changa marach koro omako kodi sigu to ito seche moko in gi chuny mana mar wacho weche mag dongruok kata weche manyalo konyo jopiny so gichiko itgi ne kuoth molo gimoro amora mogik ahinya waonge kembe Homa Bay ka to natural resource nitiere Homa Bay ka kidhi e nam nitiere ka kidhi Kasipul kacha nitiere rabuon kidhi Kochiaka nitiere mananas to magi kuonde ma inyalo ndike wanya yudo thuolo kaka joma tindo mondo wayude tije tiyudo kamano onge waketo weche mang'eny e siasa pesa iketho mana kuondegi e siasa gi events moko mathindo to pesa go an gadini ka Capital Fish nitiere ka de wayaw kambi mar rech ka to jowa do yudo thuolo mondo yudo tije erokamano ahinya Koram Gajwang erokamano ahinya ne wagombo ni ng'ato ka ng'ato yude kata dakika 5 kende nya Koram Gajwang to kata kamano matin no kitiyogo maber tageno ni pachi gi duondi biro bedo ka winjore e yo ma owinjore teko mar jopiny Senior J Bonyo waneno ka nitie ka jopiny ndiko nyaka barua ne ofise mag sirikal jopiny nigi penjo mathoth ka ma duoko margi bedo maonge
kanyakla kod jiwo joma tindo kaka wuoyi ma owuoyo ni Collins winjo kanyo kowacho ni teko ni tere kuom ombulu ka to kendo omora kowacho ni rotho ma gidhi rotho mbele ka en mar ombulu. En mar ombulu. VOJ Homa Bay nyingi ok ber ahinya. To nying Homa Bay ok ber nikech gino masewinjo kiwacho weche mag lweny mosiko. To bende an gi penjo nikech kawuono wan gi jo Homa Bay. Jo magoji kata menyiewo magoji go donge gin mana jo Homa Bay ka. Donge ung'egi. Ang'o ma mono wa identify gitu wakoni ng'ane in nyane ni kiting'o beti twaterne gine polis. Nikech teko no wanyalo timo gibiluongo ni citizens arrest. Nikech ng'amo ting'o beti no nitie dalagi. Nitie min gi, nitie wuon gi, nitie wedene. To wachomo gi achoma tir, to wakawo gi achiel kachiel, to watero gi kanye. Mondo giwach ni ng'ama no nyiewo gi ng'ama no oro gi. Nikech bura kaka miwacho manyoro na lweny nyowuoke. Donge ne buch jo Homa Bay ka. Okadwa luongo. Ana luongo mna ni Homa Bay, anturwa ni sakwa. Kaka ng'ala ng'ad feri di boku dino na. So ung'e joge, udak kod gi e udi, gin nyithiu, gin osiepeu, gin jo uteu, ung'e gi maber. To sama gima giude gino no to koro budho godo godhiambo, ni notima ang'o, ane oduogo gi gimoro. Wane mwanyayo timbegi kok wanyal wuok oko mondo wakwer jogi, mondo wawachge ni gimitimo rach. Wabedie uru jogo ma wacho ni ok wadwa lweny Homa Bay ka. Kaje ibonye manyo okelo lweny, twachome achoma tir twakone ni bud mwalimu nyi kelo lweny ok ber, wang'e joma ne chulo mane kwa to kwa ling to pod gibro medo timo ang'owa, gibro medo timogi. Wakauru teko ni wakete lwetwa mar kwero jogi to gisiemo wang' jogo to mwanya teru ka polis bende wamako ter ka polis. Ero kama naye Ken wach mara rita kwe mana kaka Okebeni osewache ni en kinde ma japiny chiew mar ng'eyo ni ka en lepo mwasiko wacho ni ibiro lawi saa achiel mangima maonge chung'. To en lepo mwinjore beni timore e ombulu e debe. Ma kano chak yombi kichako kwen, ti yombi ayomba gi ng'wech nyaka ang' tiek kweno. Apani mane teko maduong' ma japiny nitiere godo. To chakore gi ndikruok kaka jogo ombulu. Anyalo paro kancha ne IBC ochako chenro mar ndiko ji e thuolo mokalo. Mano motelo ne tho mar Raila Odinga, kech apani bang' tho mar Raila to samoro wich nodhi owil. To ne ji ndikore kidam nitie odiechieng' moro ma Migori kende ji nosendikore juma achiel ka juma ariyo ji maromo 40 gi wiye kende. Koro aparo ni chiew mar japiny en manyo sila kata gir lweny mobiro tiyo godo e lepo mabiro nyien. To lepo no wasewinjore ni en ombulu mibrogo. Koro sila mibiro dhi godo e lweny no nyaka obed mana ombulu ma japiny biro kawo. Koro en ting' ma japiny nitiere godo ne duol mokwongo makatibo miye en kawo ng'ama biro chung' e loye, ng'ama biro loso e loye, mabiro timo dongruok e loye. To sila maduong' ma japiny nyaka bed godo en ombuche no. Koro en gima nyaka japiny kawo gi mahino ahinya. Chenro mopogore opogore mag sirikal, ang'e ni sirikal mamalo timo mamoko, sirikal ma kaunti timo mamoko. Jogi te nigi ting' kopogore kod jopiny, gin gi ting' mar neno ni alwora ma giritogi arita chal nade, nikech kata mana chenro mag dongruok mitimogo nyaka chak ritgi maber kendo. Kapo ni wabedo kod alwora ma en mana lweny, to ka ang' ni lweny omuoch ka to kata mana kope molos mabeyogi, ma sirikal oloso mabeyogi, kae mibiro ture mondo koro ti kode ka gir lweny, mano be wasemana ketho. Kuonde ma samoro ji lweny kaka moro mana otimore Homa Bay kanyoro cha, kane nitiere kata mana teyni moket kanyo mag chuma, to kanyo ma samoro ng'ato dhi turo gino mondo ti godo e gir lweny. Kanyo ma samoro inyono gik mane oselosi mowinjore bende konyo jopiny ka ji ringo, ji manyo yo ma ginyalo tony godo. Koro gikone ni rochruok mar arita gi kelo dok chien ahinya ne oganda. King'iyo nyaw mabedo kod arita kwe, ang'eyo ni ting' ma jood bura nitiere kod achiel kuom gi en neno ni arita obedo alwora ma gintie. To ting' ma kamano nyiso ni gin bende nyaka gibede opara manyime mar neno ni kuonde ma gintiere
onge ni jomoko ma samoro nyalo ket tenge ni gino kodgi magen jaod bura tiyo kodgi kata mana ja MCA tiyo kodgi kata mana jatelo machielo tiyo kodgi ni gen gi tich gen mana nyayo lweny nikech gikone gima jatelo wuon notimo kata dongruok moro ma samoro nodhi mo osomo mokele gweng'no en owuon gino dhi kethore nikech joge ma samoro nobiro mo tiyo godo mar chwalo tulo cha. Koro aparo ni en ting' ma ng'ato ka ng'ato nitiere godo chakre jatelo to bed nyaka kod japiny ni arita to kod ng'iyo ber mar alwora ma wantiere ni ben ber manyalo nyayo dongruok to kod kwe. Ber manyalo nyayo dongruok kero kamano nya governor Victor Nyang manie nam oking'ong ne kasienda ni ponie pi piny pod okinyi marango jo Homa Bay gi jo siasa ng'ong'o jotelo ng'ong'o ne jo piny to kabangi moko ponie pi mae madiera kech gini ayudo ka timore mana Homa Bay ka pod gikalo aora cha ombulu oko kabiro jo piny to ging'ong'o nu nang'o to ombulu ko kaungo mudhi tiyogo maber. Wach malit ahinya en wach mar betruok ne lit na nikech kang'iyo je biro ken biro kone ni Kasipul mangima okendre Kasipul mangima jo Kasipul okendre lakini rembgi to gichwero giwegi ni dhano weyo magikano nyiri mabebe ma Kasipul nikech jiwede te ma jo Kasipul dhi mana Nyakach kocha eka gidhi Homa Bay eka gidhi Migori gi kuonde mamoko lakini rembgi to gichwero kendo gichwore gi tong gi giwegi benie gima ber kata dichiel te gima koro timore Homa Bay kaeni penjruok ma penjora mana kaka je penji to joma beto ji Homa Bay gi jok migologi gi akure dongin mana joka to wang'eyo bende ni samoro bende tendo bila bende bedo complicity gigi nekech nitiere gimiluongo ni intelligence nengo beti sani ni malo Homa Bay ka moloka mora mora kendo sama ng'ato dhi monyiewo bede 10 to luwo kod giyo bede gi odhi go kamanade samoro nyalo bedo matek mana kaka wawawe wache kisedhi report kamoro to koro jini mang joka duo ni ng'ane mo kelo nwa nyingi kae nyaka telo maro bila mae kendo wawacho negi kapod wan ka pod dhano ok ohinyore mathoth to nyaka OCPD maka OCS maka nyaka gigo e bura mar security mondo ng'ini to sama wachomo siasa mambele kaeni ere kaka ginyalo bedo gi jotend yudhe piny ere kaka ginyalo bedo gi jotelo moyier piny mana kaka wacho ni mana jotelo ma wigi orem kende ema nyayo tulo mondo ng'ine kech kwe ma Homa Bay ka e jo Homa Bay kende ema nyalo kelo telo mag rawere mana kaka wacho ni udhi tiyo go mbulu cha yie mondo be ung'e Victor mia dakika achiel mondi nikech dhano tho rumo koro yie mondo be ung'e gavana bro ngadi mana matin ote moro mapiyo piyo erokamano nya keke lal kamani kelo no nikech jogi duto te gin mana yawuot Bay gi nyi Bay wakawo ywe matin jakoro mga jwang waduogo nikech en saa 4 okalo kod dakika 34 mar okinyi masani ma en kaka wanene achiel kachiel kuom Homa Bay County. Open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela, ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa.
kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Teko mar japiny ni elwete yore mag timo gimolo ni petitions ne ji mopogore opogore. Robert mar CBO erokamana ahinya thuolo koren mari mar wacha nyakoro Mugajwang' wach matemo yalo ka watemo fuono matut ni teko mar jopiny oyiengore kuom ng'a jopiny giwegi oseyiere ni teko ni elwetgi. Ma momiyo weche machandogi giwacho e lela maonge mumo wach moro amora. Banga bro dogo ir governor nikech na ngade matin wana achiel kachiel Ramogi FM gi Ramogi TV okinyi masani. Ma en kaka wanene. Robert thuolo mari. Erokamano BOJ, an Robert kaka nise wachono. No winja wacho cha ng'eny to kalore gi time koro ok nachopie. Takwayo kama chandruok mantiere BOJ. Wayie luor makende obed ne jotelo matiyo. Jotelo matiyo nyaka mi luor makende. Mogi moluor Raila Amolo Odinga mana jatendwa mwaluoro mogik. Ok Raila Amolo Odinga notho mondo teko kaka oganda wadiverte yanyo jotelo matiyo. Owinjo bed ni teko kaka oganda en mondo approach goro jotendwa positively e yore mag dongruok. To king'iyo social media kawuono dala mar Homabay ka en ayany tupu miyanyo goro jotelo. Jotelo ok nyal feel maber. To bende wan kaka oganda kaka moro timore maber nyaka uyie ni kamoro timore ang'owa maber. Onge kaka nwayiero jotelo nitie nyalo wach ni kama nwayiero gi nyaka kawuono ni gik magitimo gin mana gik maricho. Owinjo appreciate. Wan e broad based government. Kawuono Homabay ng'ama osebudho ne Homabay gari kodonjo to lal nikech ang'owa telo maber mantiere. Owinjo bede motimore maber bende wa appreciate ni kata otimore ang'owa maber. To kowinjo bed ni wa mobilize jowa wang'eyo ni wan e era mar siasa. Siasa ok nyal rumo. To jowa magombo ok owinjo bed ni gisik mobilize jopiny mondo tang against jotelo mang'owa matiyo gi usera magi positively mondo winji kolomba takoni next time adhi miyo so and so kura. To ko kolomba takoni wanen mos jatenda matiano katiyo maber anuoye koso katimo nade ok anuoye. To ko winjo bed no bedo influence gi weche ma negative mondo wachago jotendo matimo nade matiyo. To kata kwa go rally marwa obed maber ma uso sera marwa jopiny. Erokamano nya e Homabay County ka bende wan kanyo kod riwruok mag jopur. Abro gwelo kanyo Nicholas Oburu ma en japur. Nicholas, teko ni lweti king'iyo sekta mar pur. Teko manie lweti ni kaka ja piny isetiyo kode nade? Ten ywak mane ma in go? Erokamano BOJ. Agonu erokamano Ramogi. Kaka ukonyowa kata malando weche mag pur. An anyalo kwayo county government nikech wan joma tindo, an kata iye kate ji ong'ana japur. Kopo ni gikelo kothe, gikole kothe mag hybrid. Nikech sani wan ga gi kothe machuok. To seche moko yudo ko kelo kodhi mabudho moko bok chiegi.
Akwa minister mar agriculture, mane county government mano deputy governor Joseph Oyugi Magwanga. Next time kopogo kothe to kelnwa kothe mag hybrid. VOJ ne wawacho kaka teko mar jopiny. Anago ne Raila Amolo Odinga erokamano. Kuma noweya. Raila noweya, jopiny Raila nowewa gimiluongo ni county government. Awinjo maka wasiko wadwel ni broad base. Broad base to en gima kalo. County government to ok timruok nade ok kal. Nikech county government ni gimoro amora obiro devolve moduoge county government. Momiyo kata koro japiny nigi ratiro manyalo penjo sekta mar health ka health ok dhi makare. Ka pi onge japiny nyalo penjo. And Raila Odinga noweya county government. That's why emomiyo koponi county government ok tim gimoro, an gi ratiro nikech governor nitiere kama chiegni anyalo dhi penje. This broad base wasiko wadwel broad base mache gima nie national. Ago erokamano ne governor wa Gladys Wanga kuom makore gi national government. Omiyo waneno project moko ka nitiere Homa Bay town nikech ji siko mana ka wuoyo ni magi gige project mag national. Apenjo onge kama national nyalo tiye ka onge county government, nikech kata ka national obiro gitiye lop county government. Omiyo nyaka gitudre gi county government eka ginyalo losango projects. Erokamano governor. Erokamano. Ne joma ochung'ne sekta mar alwora na achiel kuom gik ma sani koro igoye mbaka matut ahinya. Willis Omulo, weche mag alwora. Ung'eyo ni bura osebedo kadhi nyime e piny Brazil ma bende pinje osebedo ka go mbaka matut ahinya e weche mag rito alwora marwa. Willis machiegni. Erokamano VOJ. Okawaul nyinga to gimokwongo mawapenjore ni one, we own the biggest nam maduong' e Africa kod mar ariyo e piny ngima, kendo en pi maler monego bed ni modho. To wan moluorwa kod pi maler ni pok waywak ni waonge gi chiemo e mier, wan pok waywak ni waonge gi pi maler mwanyalo modho. To onge gima duong' moloyo pi maler e piny ngima. Koro kawuono kiwuotho to ki ing'iyo wan gi gimiluongo ni blue economy. Blue economy ni wang'iye tieng' ding'wen. Wang'iye kuom wuoth ni sani anyalo ting'o mwandu ka akai tatero Tanzania, Rwanda, Burundi. Wadugo wang'iye kod weche mek tourism ni welo nyalo biro to ng'iyo gik mwandu montiere go kone. Machielo wadugo wang'iye kod pur. To mogik wadugo wang'iye kod weche mek minerals. Wan kawuono iyudo ni kuoyo manitiere ei wakai ok ger piny mar Luo, to kuoyo dhi gero counties mamoko. Kawuono goldi manitiere kar wakai ok konywa, be kada ng'eyo ni wan gi goldi ok nyal ng'eyo. En odhi konyo pinje maoko. Kawuono mwawuoye ni nam manene marwa mar joluo, nam kawuono lokore. Jo China ema on nam kawuono, wa India ema on nam. Jolupo ma kawaida gin nowegi gi ywayo nam gi ketho. To gima mit en gimoro achiel, nikech kata kona ji wuoyo kae to alwora okia ni ja party mane, okia ni ja kabila mane, okia ni isomo maromo nade. Ko inyowa to inyowa maromre. An kwayo no maduong' en ni wan kako nagi nyaka wawuguru oko. VOJ wasomo, awinjo ni wachuo gute, wan dakteche, wan professors. Ere odiochieng' mane monego bed ni wakawo mwandu montiere gogi mondo wagol go ngima mek jowa piny water malo. Erokamano ahinya. Atieko kawacho niya. Mapepio. Atieko kawacho niya. Ni dongruok chalo nyuogo. Ok inyal toye gi lwedo achiel. Itoye go ganda. Piny masani en piny mar riwruok, ok en piny mar piem. Wawe piem, wariwre uru, wadong uru piny. Erokamano ahinya. Wach mange mokalo, jomadongo chandruok mar pi nitiere dala mar Homa Bay ka, to wan gi nam maduong' nde ma bende pige lew mokalo. Akiad be wan gi jatelo ma wuok Homa Wasco ka opimnwa anena, Desmond Molo. Ang'o matimore ma waonge gi pi dala mar Homa Bay ka? Tutimi ang'o kaka jo Homa Wasco? Ma wach ma bende ang'e ni wabro ng'iyo anena matutu kinyi ma kawuono bende, nikech en ywak ma ji osewacho ka. Actually nitie weche adek kama neno ka.
nyawo e weche mag arita gi chandruok mar piero kama nenya. Bero kamano. Ailuonga ni Molo Desmond. Atie kambi mar pi mar Umawasco. Ka wachako kwang'iyo sani kata kwachako sani opogore gi ndalo machon. Higni 10 mokalo gi sani king'iyo kaka pi ringe Homa Bay opogore kabisa. To gima nyaka ing'e niya, kambi mar pi en kambi mar Umawasco tije en mar keyo pi kende. Joma gero olalo mar keyo pi gin Lake Victoria Basin Waterworks. Mano gima ji nyaka ng'ere. Victoria South Waterworks Development Agency. En tije en gero to miyo kambi mar Umawasco matimo ang'owa mar keyo pigno. To kwang'iyo yore ma Umawasco keyo pi sani opogore mang'eny kabisa. Sani pi kere Homa Bay ka onge nitie ka shida obedo matin to bedo mandalo matin to oyudo pi. Shida en mane? Momiyo ji onge gi pi sani? Shida ne midwa wacho. Ndalo mokalo chien kani gero ndara maduong' kacha, iwinjo ne nitiere olalo madongo mane kawo pi kamwalo kikelo malo mane kethore. To sama olalo no kethore katero pi malo onge pi manyalo kere nyaka time. Machielo wawacho niya, sama yudo kata ka stima olalo mabika, wawanyi stima lalo mabika, ok nyal go pi nikech solars manitiere kambi kacha onge storage system. Kogere gi Lake Victoria South gigero gimoro mani ka chieng' rieny gima nyalo keyo pi. Yunyo kanyo. To magi gik mwawacho niya, kwa nyalo invest in green energy e Homa Bay County in a largest perspective, to wanyalo yudo thuolo mar keyo pi maber nane e Homa Bay County. Iwinjo? Mano paro muse wuoyo wasebedo godo kendo proposal wasendiko kaka ka. Nikech kapod uparo the green, yes. To nyaka karang'o? Gima nitiere stima do chendo ma bikama ngima nitie. Stima chendo no lal koso bile moko chul mar seche moko lal nikech Umawasco watiyo gi faces ariyo. Okay. Iwinjo? To face makolal to go pi. Face moro nyadong to tie office services. Ineno? Magi gik matimore ma kik ji wuondre, magi adier. To kiyudo kuma na plant moger manyien kaka temo, kaka kokwanyo plant, kokwanyo katemo plant. Maka a gravitational flow plants. Gino go gi stima. Erokamano. Yes. Wadwa loso thuolo moyo yedhi mar ng'iyo weche mag Homa Bay ka wadok Nairobi. Nikech nitie weche moko kama samoro sadhi ng'ado moko wadhi wacho matut ahinya. Pi katiba mar piny Kenya wacho ni en ratiro mar jopiny mondo yud pi maler ahinya. Senior. Adwa ni react to weche ma jopiny wacho, then iwacho wach mar bogi. Abiro chako ni governor nikech nang'adi seche kande. Wach ma tieko nikech mana kaka wawache. En wach matiyo gi wach security to kojo itimo maber. Ntiere jotelo michulo gomenda, ntiere jotelo manka. Mana kama iwache cha. En ni joma be nyaka koro wuog oko nikech jothuru wakati timore kamae to wachomo 2027. To samoro mbele ok nyal bet maber e weche mag insecurity gi. Onge ng'at monego chwer ngimane monego chod bade. Gik moko te nyalo rito. Inyalo luokori aora ka pi onge lakini iduogo ka badi nitie. Ndara inyalo wuothe dhie mabor, inyalo ger kinyne, lakini ko liwi e ndara ng'ato dhi obeti, omuko wang'i, en gima ok wanyal yie. Emomiyo wabiro kwayo manto koro nendwe motimo. Homa Bay ka nong'ere ni en dag ka jopiny gik moko ok dhi maber to giwuok awuoka e ndara to be giwacha wacha. Koro ko gik ni tek to mana kaka ukete cha. OCS makanya ka take responsibility. OCPD makanya ka take responsibility. County Commissioner intelligence report mane momiyo jomalo. Nikech beti ok nyal bedo ni ji nigani e udi ma jodongo gi jonyuol nikech wan to wawacha kae. Ne oluong meeting e pap ka e ndalo adek to ji gore agoya to piny dhi mbele. Mjumbe moyier ka e koda gini e gigo manowachgi. Governors gi jok mantiere en thuolo ma jo Homa Bay nyaka koro go yie mbaka. Ni to wadwaro chwero rembwa wawegi kendwa koso wadhi nade. Mogik en wach mar jodolo chai. Adwa dok ne jodolo. Jodolo nyaka miluor. Waduto te nwabedo bro tap gi jadolo. Je ma wan go kae ni ma wuod jadolo. Nyaka mi jodolo deyo magitweyo ni. Emomiyo wacho ni kata jodolo koda ne gichamo sadaka koda gitimo mano gibiro tiekore gi Nyasaye malo. Erokamano. Gima nyaka tim ni law luor nyaka mi ng'at kijana ma wiyo moko ma dhano odonjo to ne odonjo dhiro jadolo nikech koro agoge ong'ang'. Samoro nitie joma gogi nong'ang' to kawuono gichalo sindan.
jodolo nyaka mi nafas margi makata chalo nade kod obiro mane liel machalo nade jok makor gi lach kech mae wachna mogik kata kuo gi lach machalo nade lao dolo nyaka mi luor we modong obi utiek gi Nyasache malo chieng' ma ji oromo male ka ning'eni to jatich Nyasaye kare imbi onge kare imbe in koni mano ne tim malo kocha to mogik en ni leaders mochung' ne security ka nyaka koro take responsibility Homa Bay ka ok wadwa neno remo kendo madhi nyime. Erokamano ahinya gavana kuom wach ma oriere. Ken Muga dakika achiel kende ada mulo gima owachi gi jatendo Mawasco achiel kuom jakanyo mar kambi mar Mawasco aparo ni samoro japiny ok yudo mana thuolo moromo mar lalore gi jogo motelo ne bede migepe kara jogo mantiere mag sirikal kech kiwinjo duoko kochiwo to nyiso ni samoro nitiere adieri moko ma japiny ok ong'eyo. Samoro japiny nyalo ywak ni yawa onge pi to kare gimomiyo pi onge tinyalo ng'ise ni pi onge nikech gima kama tinyalo lose yo machalo koro aparo ni nitiere gi Mawasco e weche mag communication gi jopiny koro ok en mana Mawasco kende taparo ni en thuolo maber ma koro sirikal e kidienje duto jotelo kidienje duto winjore bed ni koro ng'eyo ni en yo mane monyalo bedo godo kod chokruoge moko minyalo twake ahinya mar winjowe kane jay wacho cha ni be ubede gi thuolo moko mag romo minyalo wachie wechegi. Koro aparo ni rem mar tudruok makare osemiyo samoro jopiny nyalo kawo ni gik moko ok timore to samoro nitie moko matimore to kendo sechego bende sirikal nyalo fwenyo ni nitiere mamoko ma samoro jatelo we ni timore to kare joge ma okete tich ka ok tim gigo. Mogik bende e wach mar olose wach mar chiwo luor ne jotelo aparo ni mane gima achiel kuom gima dongo mogik nikech sama iyiero jatelo to jatelo nyiso mana gima in ma in koro kane iseyiere miye thuolo mar telo nyaka miye thuolo bende mar tayi to mak mana ni in bende mana kaluwore kod teko ma katibu miyi nyaka ikawe thuolo mari mar parone ni kacha cha rach kacha cha ok ber to ka ok en ng'ama winjo ting'eyo gi yo michako kawo kode machielo mar gole oko e kom ikete oko mondo iket ng'ama chielo kalo ko. Ken Muga erokamano ahinya sari go sipidi ng'wech kawuono kabisa senior thuolo kore mari. Erokamano jomoko wacho ka ni gik mabeyo motimore Homa Bay County ka en kaluwore gi tudruok maber mag jotelo mag county to gi ma national government. Useng'eyo ber go mbaka gi tudruok mar jotelo. Ang'o ma monowa dhi mbele gi tudruok ainano gi bedo gi kidienje mang'eny mag go mbaka mar bero county wa mar Homa Bay. Wagouru mbaka gi jotendwa kik waketre e lweny. Ng'ato wacho gimoro maber ni sani king'iyo social media to pages mag jo Homa Bay en ayany en duoko wach ok konya ero ng'ato koka ni gibende giyanyo nikech kiyanyo ng'ato to bende en mana dhano. Ok wagoye mbaka mopogore. Wagoye mbaka mar kolo budget mar county. Wagoye mbaka mar ng'iyo ni to ward makama kama ang'o gang'o matimore. Waseneno tudruok maber mar jotelo gi makelo ok nyal tamore. Piny igero kod mbaka. Wagoru mbaka kaka jo Homa Bay biro konyowa malich. Erokamano ahinya senior erokamano ahinya ne jo dak ma Homa Bay ka ne wagombo miyo ng'ato ka ng'ato thuolo kata kamano ne wachake sa 2 gi dakika 5 kama sa 4 gi dakika 57 okinyi ma kawuono watieke achiel kachiel nyaka Ramogi ma ok en giko mare man mana chakruok mare. Wageno ni wanadug kendo wanalos thuolo mar bedo kod kinde malach ahinya mar dhi nyime kod go mbaka. Kata kamano pod wantiere kod thuolo e Ramogi FM gi Ramogi TV mar go mbaka kinde ka kinde kokalo kuom chenro mopogore ma bende wan go. Duond bunge, duond jolupo, duond jopur, duond jo sirikal, duond ng'ato ka ng'ato nyaka winji nikech teko ni e lwetu. Erokamano maduong' ahinya ne jowa te manyo obiro ka. Ang'eyo ni ne odich ndi to kawo thuolo mar makende mar bedo kodwa kuom seche adek te ok en gima wanyalo kawo kanono. Wagoyo erokamano maduong' ahinya gi bolruok te. Erokamano maduong' ahinya kanyakla kod jowa mane winjowa kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV gi jotim online. Erokamano maduong' ahinya kuom neno chenro kendo winjo chenro mar kaka wanene. Wabiro ng'iso ni to bang' tieko kod Homa Bay County ka wanadhi e county mane ma en duond jopiny akawo thuolo kendo mar goyo erokamano maduong' ahinya ne jogo picha mane wan go ka technical crew mangima director marwa. Erokamano maduong' ahinya kokalo kuom ofis maduong' mar jakom mar kambi jalup jakom directors te
Director mar pesa, Director mochung'ne weche mag chenro mag nyakalondo kod ICT, Director mochung'ne weche mag nyiena dimba, mano wakil Linus Kaikai, kanyakla kod team lead maroka Senior J Bonyo, mabende otimo kinda mar neno ni wachopo ka gijite gini okwa time ka un jopiny bende uonge ka kamano riti makawuono mar kwe ma Jehova Nyasaye mar bed kodu tatimo mosne ni kamoro sa e mong'adowa ne wagobo dhi nyime to kata kamano joduono wacho ni kamoro gimoro bende mit kiwe mana kod mitne no gimoro amora bende nyaka bed mana kod giko mare riti makawuono chenro makakwane ne duogo kendo juma manyien chieng' wuok tich.